Koro habich kanyakla kod Steve nantiere godo kaluwore koda telo mago mag jotend jopuonjre mag mbalariany di wach nango. Telo kanyo ng'anyo makoro sani nene. Telo kanyo to kadwa riambo. Ei telo kanyo delegate system nyalo bedo corrupt in many ways. Yani nyalo hinye e yore mopogore opogore. Abich osebedo siasa elewa siasa ni. Siasa ni nyiso niya ng'ata achiel chung e skul mopogore. Kapo ni in e School of Medicine, ichung e School of Medicine. Ka in e school mar engineering, ichung kanyo. Ka in e school mar somo, education, bende ichung kanyo. Bang' kisechung miyombo, ekiteru a specific place. System watiyogo chal kaka system maloka Amerika. Ma congresses gi delegates ema goyo kura. To eye kucho jomoko nyalo mi threat. Imiye threat ni kokigo kuma kama, tinya timni kama. Koro komiye kamano chuno no ogoyo oko. And just to congratulate Lodge for the previous year, Iga Mokalo, nobedo nominated gi students as the most influential student. Most influential nyiso ni in gi duol moro minyalo kawo ji mopogore opogore. To be gino ema nomiye motisha moro mar chung position mano chung cha. To gima nomiyo results owuok unfortunately emomiyo awuoyo ewi riwruok. Joluo 4 nochung. Joluo 4 kusechung to kura mag joluo mane college kacha gin 27. Pira kura gi kupoge timbe 6 ok unya wino te. Ma debed ni jogi oriwre to gimak lwet lot kata debed ni jogi oriwre to gimak lwet jaluo machielo. De giyombo gokinyi the first round jaluo skoro seyombo. Koro pogruok no emomiyo ni winjo ka anyayo abich ni kata kuma wantie wariwre uru ko lo kuonde mwapogre go wawachi ni jao mabe aja Kisumo ijari mkeyu aja Kenyatta lakini kwa riwore to duoko nyalo bedo duoko maber. Aparo ni mano paro maleo dibed ni abich ntiere koda minyalo meda hinya kinde mabende George Nasei ni penjo mabende da penjo no kiduoko makare.